Mana kama nyakorom Gajwang mineno kagi gin mwandu mopogore opogore mabende olos kod yien mong'ere gi dhongere kaka bambu. Jomoko e gwenge mago makaluo luonge ni modi, moko bende luonge ni odundu. Omiyo mane pok mabende biro bedo ka kiloni kiny makawuono antiere kaunti ma Homa Bay. Gweng mantiere ong'ere kaka Nyamkeria A, mantiere North Kabuoch, mane sub county Mandhiwa, kaunti ma Homa Bay. Okiny makawuono pok mabende odoro rango gin mwandu mopogore opogore molos koda modi, odundu kata gi mago madhongere ong'ere kaka bambu. Mineno ka ma glass mar modho to gintiere ariyo to bende antiere ka gi tray. Manyiso ni kiny makawuono chenro mar pok opogore arwako uni machiegni. Nyinga Sharon Ogaw. Adaro mar mondo mi alos koda group mago mag rowere mine mabende osebedo ka timo pok makama. Antiere koda moko kuom gi nyakorom Gajwang, kata kamano adhi loso koda jal achiel. Arwako ni machiegni. Chenro mar pok opogore, ni pok opogore gin gigo eko mabende loso gi lwedo. Tano kaka moko kuom gi bende waneno ka. Ang'eni nyakorom Gajwang bende kamona thuolo mar yangori ni nyakorom Gajwang. Erokamano ne Ramogi TV kuom thuolo maber motimonwa mar biro limowa kendo nyiso ayanga gima timore nade mwatimo. Ma iluongo ni Jipange Eco Champions Self-Help Group. Jipange Eco Champions Self-Help Group yudore e county ma Homa Bay, Ndhiwa sub-county e North Kabuoch ward e village miluongo ni Nyamkeria A village. Koro waloso products wa gi bambu as a solution to plastic pollution. Donkor mana kinyalo yangonwa ni pok makama nochako karang'o, grubni nubiro godo nade? Project nwachako 2021 gi some of the youth matin manotieko school. Koro nwachako loso bamboo seedlings. So from loso bamboo seedlings, nwapenjore ni kwaseuso ne ng'ato bamboo seedlings, to bang' mano to seedlings kosebedo plant maduong' to biro timang'o. Koro wawacho ni we want to plant bamboo as a green alternative to plastic pollution. So later in 2024, we register a group called Jipange Eco Champions. Now makoka marriage youth gimine, so that to empower our women and youth and at least giyude gimoro from their trainings mwatimonegi kuom products meke bambu, giyud gimoro e mfuko. Manyiso ni in bende ng'ato notiye gi koso? Ng'ato notiega. Mondo itieg jowetegi? Mondo atieg jowetegi. Koro kae hang'o madhi mbele? Process te mag loso bambu, kok useneno products mar bambu, ok ogika ni olose kamano. Wachako gi puodho, kwaseng'ado modi e puodho, to wabiro twakele. Kwasekele, to wang'ade size ma dhi romo pipani. Koro wachako gi kunyo. Koro we are drilling mondo samwa chwake cha, watimone treatment, pi okale ei modi. So kosetimnegi drilling, to ikawo modi mosebedo drill ma koro setuchi. Koro treatment chemicals biro ringo ka, koni bochako ringo go nikech nitiere blockage at internode. Koro gimotimo ni watucho ka mondo yath otimre nade oringe iye mondo kik otow. Mok mana pi? Ok en mana pi? Ok en mana pi. Waketo, it's called borax and boracic acid. Emo mix go. Koro mano golo gik mane iye go? Ok gol gik mane iye, but o preserve go. Okay. So there are some like trays kata kikombe mineno ka. Koro gin kwa gologi e puodho nikech mako gik mitiyo go e chiemo. Koro gin ok gikale process mar chemical. Koro gin watreat gi, wachwako gi pi manomol to wakete chumbi. So that preserve. Koro wang'e process maka nikech ang'eni kikombe kata mana ka sende miloso gi modi, bambu, bende bo bedo kinyiso mbele kanyo ka bende gikethre kata oyo, biluoko gi pi kata oyo donge. Koro bang' ma samoro nyalo mana ng'iyo iye kanyo. Sawa. Koro kosetuchi to koro waketogi. Koro magi some of bambus mo. Koro pigno ma ukete chemicals. So kwaseketo kamano to bedo for 3 months. 3 months? Koro gimotimo ginegi wachwako for 2 hours. To dong dweche adek ng'eny ndi? Dweche adek ok ng'eny, ok keth chemical. Anno iro to thung'owa, koro bang' ma wawuok kanyo, wadhi kwasegine to wadhi golo manosechako chwakore ke
Magi koro osekawo 2 hours Okay. nyaka nwachak chweko. Koro konya golo. Iwacho ni chwake for 2 hours. 2 good hours. 2 hours. To iye ko bedo for 3 months. No, chemical cha gi pi ema bedo for 3 months. Moselosi. Koro wan gi treatments ariyo. Okay. Nitie treatment achiel mar chweko. Treatment achiel mar chweko ni en okawo 2 hours. But nitiere moro ma ok idwa chwake, ikete aketa ka. Koro mano can take even 3 days, but koro en ok ichwake. But kidwa gimidwa tiyo go sechego, itimo ne treatment ma michwake. So ma osegol. Owang'a. Owango lweti. Koso liet. Owang'a dongo lido ngino pi ka koro pukore. To chemical to okwang lwedo. Okay. Okwang lwedo. Koro kwase kete kama to pigo dhi chwere. Then from there kose chwer morumo, then wabiro yard. Ma giant bamboo man osebedo treated. This is giant bamboo. I told you one gi species mopogore over 1,600 species. So this is giant bamboo. Giant bamboo wan gi ariyo kendo we have Aspen giganteus. Koro mage mwatiyogo. Koro most of the giants itiyogo e weche mag splitting migero go strays go. But bamboo ma koro githindo watiyogo ahinya e weche mag furniture. To bamboo gi wacho nugolo kanye? Bamboo gi wa nitiere ji farmers mopidho kuonde mopogore opogo kata e iwaka. Koro magi mosebedo treated. Yes, magi mosebedo treated. Ma koro magi gin ma un ready kata mna oikore ne tich. Magi koro oikore ne tich ma koyaka. Titere workshop kasi loso go product. To workshop bende nitiere godo iye ka. Koro watieka mar mondo binya koro muge jwang' ng'e donge. Koro kwa wuok ka nikech aneno kaka nitiere kido mopogore mag modi ma bende wacho. Koro ka magi oseikore manyiso ni ting'o ma nitiere workshop mar mondo mi joma moko bende olos godo mwandu donge. Koro wawuoga na kanya koro ngajwang' wanena mwandu bas ma koro los gi mode. Yes, thank you. Kaya koro wadhi e workshop kama walose gik moko. Nwase thiedho bambu. Koro bambu mwathiedho cha wakelo ka. Koro ing'ado koro bambu. Ma workshop ng'ato ka ng'ato timo tije. Koro wadhi chako gi process maka bambu e yard to koro biro e workshop to ichako go. Koro ka wang'ado e bambu, koro kwaseng'ado watiyo ka gi stima, but kawuono nikech stima olal, koro watime manual. So koseng'ad bambu to koro watimo ne gimiluongo ni scrubbing. Koro wayweyo oko neno. Koro kwasetimo scrubbing, koro this is ma mosebedo scrub. Koro mae kaka koro sekete olera. Koro koyaka to nitiere jok maloso trays. Koro watimo ne splitting. Koro koseywe kama to nitiere jok maloso furniture itere the whole thing, but nitiere jok ma waloso go trays mo wawacho ka. These are now the splits. Koro jok maloso trays chaka kawo gi to splits gi matindo tindo. Koro magi michweyo go trays ka. Dong enema ko. Koro enema. Kuom ranyisi. Koro ma mochwe go trays ni, koro mae ema. But maduong' ni tiweyo ene momako oko neni. Ibiro neno ka jok maloso furniture to ok watimo negi ang'owa splitting wabiro timo mogik kwaloso mana week kom ka. Koro my process ma kwaseya scrubbing to koro gitimo. Gipimo tie kom bede nego maber koka wadwa Willis timo no. Mage miloso godo mesa te miloso godo kombe. Miloso godo. Nikech koro wan e workshop hapa nitie moko kuom gi iye donge. Koro koselos gine, so this will be the end product mar gine moloso ni. Koro place mo barreka olos go wiye ka. To mana kinyalo loke. Koro ma tek ma Ero kama na inya. Koro nyalo donjo e workshop. Wang'i kokiloso trays Kuntiere gi mwandu mopogore ka. Ero kamano. So kapok wang'iyo motiek gi, adwa ni akoni about trays ma wacho cha. Neno kihero trays gi ahinya. Magi e splits ma nwagolo oko ka. Koro kae ma ochweyo maiye, kech wan gi layers ariyo.
koro ochweyo nyaiye cha. Kaso kosechwe nyaiye, minwa ni chweyo oko mare. Koro oko ma koseket maiye cha to ma oko bende timruok nade iketo mondo kik obed mayot. Koseya kanyo to koro biro ka dong ineno ka ma koro na split ma oko cha maduong' cha. Koro maduong' ni ema koro oumo go bath matimore nade matindo. Koro ineno layers ariyo. Ma minwa chweyo maiye cha to ma ema koro eno chweyo ma oko cha. Koro koseya kanyo to imake gi glue to nikech no wacho ni watimo finishing gi stima but stima kawuono waonge go. Watimo sanding marudhe mobed ang'owa mobed maber. Koro koseya kanyo tema koro obeda beda. Kosetimne sanding maber to koro wan gi trays wan. Rangi bendi wicho aneno ka wadwa cha be wicho rangi kanyo. Wawire gi thinner. Tie jok moko mok dwar kala mar natural no. To gidwaro na at least obed man kala man natural makoro leny. So thinner watiyogo ma en pen holder gi phone holder. Koro pinya ineno ka opogore gi moro mana wan go oko cha. Koro thinner okete at least otimore nade onenore manyiel ne matin. To bana kenyal mana biro mondo wane moko kuom mwandu ma ntiere ka aneno kata mana ma bende jaber en kom ma bende bede to en kom motegno. Yes. Manyaka to na wachi en kom motegno. Beda en inyalo kata chikori. En kata bende ma timore nade otegno. Koro jaduong' moro mana koro nigi nyikwaye en gi bura moro. Koro iluongo nyikwaye to koro bedo piny. Koro ma nyikwaye go bobede stool ma koro be stool. Koro ka in governor high excellency. Ero kamano ahinya to ler no kotende kod magi nikech aneno ka mwandu bende mopogore ntiere ka. Anena ken magi gin mirwako koso? Koro mwarwako e lwedo. Koro mirwako e lwedo ma koro yudo ka okete nyaka ni ng'ato samoro nyalo dwaro no okete nyinge. This is en key holder. Ma en oluth kuon. Oluth kuon wanyalo loso ni size moro amora midwaro kaluwore gi midwa tedo. To pok awinjo oluth kuon molos koda modi kata mana bambu otegno nde? Ma otegno magara tem mani koro adwa time nade. Otegno. Nikech aneno ka bende gintiere koda ma koro ka in gi chokruok idwa tedo ne fans mag Ramogi. Ero kamano ahinya to bende nitie nyaka lampshade inyalo nalero no moko kuom mwandu ma bende waneno. Gimoro ma nikech ka nwachako na kono ni what we are promoting is bamboo as a clean alternative to plastic pollution. Inyalo paro ni plastic okawo kata 100 years mondo timro nade mondo decompose. But bamboo and gima is environmentally friendly. Moro ma plastic nyalo loso we can design it using wanyalo design ni ka watiyo gang'owa kwa tiyo gi modi. Manyiso ni ma bende en mang'o? Ma lampshade. To ma iketo nade? Ma stima? Koso? Dong'ineno kwa keto iyudo ka hole bugo opogore. Koro miyo neno ma pok watucho. Koro ka pok watuche kamano kwa sedhi kama bulb nitiere to watucho kaluwore gi kaka bulb chal. Kopogore gi mano aparo ni momako wang'a bende mage gin ang'o? Machal na mana ka mag tedoge. Mage? Ero kamano. Wan gi maka. Ma gi dho kisungu iluongo ni bamboo briquette. Bamboo nikech iwacho ni en oyot. Koro mondo wakete mondo obed mapek we add value. So in the process of adding value watimo ne carbonization kwasechwake to koro wariwe gi binders. Binders mwatiyogo gin koka nyuka mar marieba. Wanyalo tiyo gi binder mar molasses. Then wanyalo tiyo binders opogore. Wanyalo kata tiyo gi loplia. Koro ma oti gi mar nyuka kal. Wakao buru mar makacha to waloso koro wariwo gi buru mar modi manwachwako cha. To ema koro waloso mondo obed ang'o obed maka. En maka maliel maber. En maka bamboo is a carbon sink. Koro en oywayo kar mondo gol carbon. Oywayo. Makoro nyiso ni u conserve kata mnurita luora. Yes, warita luora. Kech iyudo ka sani ma ing'ado yiende mang'eny. To bamboo en gima inyalo ng'ado. Kata kok ipidhe
to dhi timore nade ochako wuok kende. Makoro magi yore makoro kaka ukonyoru godo kaka jipange eco group. Eco champions. Eco champions. Yes. Koro kara mana kopogore gi mano mwandu taneno kuloso mopogore opogore. En mana ni arita ka wacho ni odiochieng' ma kawuono nyakwara mga jongo nyiewo kara mana gilese. Nikech gilese aneno kuloso mang'eny to bende geno mara ni ma pi ok tuje iye donge. Adhi temo olane na pi mondo ane. Kata kamano losane kotenre kod arita mano mar mwandu molos koda bambu. Ok gitop. Ok gitop. Taulo pi ka kata mana kobedo marom nade. Because what we did ni watimo ne ang'owa watimo ne gi treatment. So kwasetimo ne gi treatment nakone ni ma kikombe kata tray treatment mari opogore gi mar chemical. Magi gik ma dhano consume kendo tiyogo ka chiemo. Koro gima watimo en ni gini ichwako gi pi maliet kasi ole pi. Koro gini ok ket nyagi ang'owa chemical. Koro gik machalo kaka kikombe, machalo kaka mesni, the furniture, mwatimo nade, mwatiyo gi ino mar chemical. Kwachiko chenro makama, hakeni gina chiedh nade mage kaka group usebedo kuyudo, ahinya kuloso mwandu magu, achiedh nade musebedo kuyudo gin mage? Chiedh nade ma anyalo wacho ahinya en mwach mar stima. Stima girwani osebedo ka koro ndiko yudhe mang'eny. Kech iyudo ka gibiro to giloso gimoro. At least ng'ama na onge knowledge no dhi chako kono ng'ama chielo. To at least ka ji obiro odhi ousi to nitiere percentage momiyo ng'ama otimore nade moloso. Wamiyo gi 40%. Kaso 60% dong' wachako wang'iewo go bambu mamoko kata materials mitiyogo ka for sustainability. So gini osebedo ka konyo yudhewa. Koro being ni stima koro waonge go, that has been really a great challenge. Then maybe nikech koka ok wachake mabor ahinya. Marketing. Market marwa ok bor ahinya. So market wagombo ni at least jogewa mamoko botimre nade. At least wambo wayudre kama ji use gige. Dong ji tinde nuka use mbui. Untiere mbui mag Uganda? Wantiere mbui. Uluongoru nade? Waluongore ni Jipange Eco Champions. Wane Facebook the account marwa tiyudo activities mwatimo gi products mwatimo. To namba mar ong'we yamo ahinya ni jogo ek ma bende dwaro mar mondo mi promote. Nikech ang'e nitie jok mada nyiepo, jok mantiere gi offices mage. Uneno nitiere pen holder, serviette holder, toothpick holder, mwandu ng'eny ma bende iloso koda modi. Yes, ginyalo yudowa koluwore gi yor email kata namba mar ong'we yamo. Migi email kesi migi namba mar ong'we yamo. Email marwa en Jipange Eco Champions group pine makoro onge @gmail.com kata alternatively nyatiyo gi george.brighton@yahoo.com. To namba mar ong'we yamo tiparnegi ni wantiere kanye ka nitiere apaya mane. Erokamano. Namba mar ong'we yamo ng'ama nyalo dwaro en 0707 78 84 70. Organization wane yudore Dani Stage. Dani Stage en along Rongo Homa Bay Highway. Kia gi Rongo tichopo Nyarachi dhi Opapo. Ikalo Maram. Kisekalo Maram matin, you'll find a signboard mondikin Dani Stage before ichope a bridge. Kia gi Homa Bay, ichopo Rodi, tichopo Marindi, then ni wantiere gi way bridge mar Niang. Kisekalo way bridge mar Niang, ikalo bridge, koro ikalo daraja mama tinte do signboard mondikni Dani Stage. Koro kanye ma yudore Dani Stage yudore Nyamkeria A Village, North Kabwach Ward, Ndiwa Sub County, Homa Bay County. Toda kingiso kara mna nengo. Holithkuon kaka andagom kara mana nyiewo holithkuon. Adhi atel ne welo. Nikech nangisa ni mae mitedo ne godo fans mag Ramogi. Koro maduong' ne. Mano maduong' no be. So, gimwa watemo timo. This is a non-profit organization. Okay. Koro ok wadwa ni wauso gigi e bei moro matimore nade man malo. What we are promoting en niya, at least be ji ong'e ni gima chalo kaka plastic pollution, there is an alternative to it manyalo timore nade, minyalo losi kopogore gi miloso gi plastic, wanyalo yudo gi bambu. So gigi wausa bei modhi miyi en wausa ni at least girwani otimore nade, oringe maka ji ng'ato biro ni timo training kata ng'ato biro ni dwaro timo gimoro, at least oyude kata chumbi moro kata oyude fee moro matimore nade,
mokonyore. Manyiso ni un gi sponsors moko ma samoro siro moko badu. Partners makonyowa. So like luthkoni ma mia kende. Koro ma 300 kata 200. Lure. Koro wawuoya. Kata kamano. Koro train 2,000 kende. Ten tray mutegno. To bende wacho ni pi ok kethe. It will last. Nitiere no ol pi moro kama. Aneno ka olna nyaka pi mar mondo mi wang'e. Dong'en nyadhi Nyakorom Gajwang' kik wang'e gi glass ma nyithindo nyalo toyo. Ine odi kanyo isenyiewo glese adi motore. Koro bambuni koro kata wet piny kata ba piny manade to ok tore. Aparo notieke na chenro ne Nyakorom Gajwang' mabende neno okinyi makawuono. Ma en pi kik wan wacho ni ukwa olo pi. Don koro neno to kata mna king'iyo kata mna buoye kanyo onge pi moro amora mabende ton donge. Koro Brighton lornwa chenro Nyakorom Gajwang' pok tije lwedo di nyisgi nang'o kotenore kod empowerment rito alwora. Mokwongo daher mar goyo erokamano ne Ramogi kuom thuolo margi magi kawo mondo gilos kodwa koka one of the groups ma empower youth gi women e Homa Bay County. Having such an opportunity dwaro keto chuny motegno. Moloyo ahinya gima dakona youth mekewa moso group ni kiwinjo teno youth gi women. Women mondo bed empowered, youth will be empowered. Jokewa mosetiko school, let's not relax at home. Nikoro waritore ni ambe adwaro white collar job makoko ndika e office to kanyal timore nado kanyal timo gimoro. Gini oseketowa kuma bor mano ok wang'eyo ni kata Ramogi inyalo ne wang'owa. Na gomba ni onena chieng' moro yang'owa e wang' jowi. But kawuono anyalo neno kaka luwore gi gik motimore nado. To kin kendi nyaka jowete nyaka joge wate. Ok an kenda. So from that gino osebedo katimore nado ka konyowa. Waseyudo jo kel mwandu masenena nena gimotimo. But being ni poko obedo steady, gitimore nade. Gineno opportunity in us kendo gikelonwa pesa mondo konyo. Koro yudhe wa mantiere oko, mine wa mantiere oko. Nyathi kochiko skul kata kopo ni poko yudo tich jadalo. Kiki go nyathi kiki yanye ni yawa nyathi ni ma nyathi maketho ne fee kuome. To koro doko duogo bedo kore dala. How ipogore? Ng'ato nyalo bedo innovative, ng'ato nyalo bedo creative. Ma koro kogik ne koro gik ma koro alosogi. Kinye koro maber mabende rita alwora donge. Kinye koro luonga gi governor Wanga. Koro ne wuoyi matin. Makana office moro ka. Through that okadhi okamanyo gine gi papers but oneno passion matira nani. Tije lwedo moti. Agunero kuma na inya Brighton kanyakla kod ji duto te ma utiyo godo kanyachiel group mano mar jipange ko entich mutemo mano mar rito alwora mondo mopogore ka giloso Nyakorom Gajwang' gino mara ni sebedo king'iyo tipo mopogore. Kom ni dinene gombo mara en mana ni kuma nyanto na ting'e manyalo tama katika mano gin mwandu mabende otegna. Agunero kuma na inya konyiso kit pok mabende utimo. Nyakorom Gajwang' yie mar mondo mwamake gi kanyo. Kiny maka wuono en chenro mabende nwakilo ni e sub county Mandhiwa ka mano ka Boch North mane county ma Homa Bay. Gino mara ni oduche maka wuono ka pondo ne neno bambu ma jomoko luongo ni modi. Kinene to koro ing'eyo tich mabende bambu nyalo timo. Orituru masani pok wakilo ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi chenro mitayo kod an Sharon Ong'aw. Pod wantiere gwenge ma Kaluo kama bende pod wamenyonu pok mopogore. Orituru masani.